Ida tipnoza kadho chon. Kapod wantiere weche motenore kod kanisa, en moko kuom jotend kanisni koro siro malich mokalo dwaro mar mondo mi go kum josiasa twak e kanisa e kinde machendo ma kanisa dhi nyime, kagiyango ni moko kuomgi osebedo ka chwalo weche mapogo oganda jo Kenya. Kaluwore kod jagoro mar riwruok margi mar CIPK mano Sheikh Mohamed Khalifa, kod moko kuom josiasa mosebedo ka chopo e nyim kanisa kendo wacho weche moko manyalo kelo tulo to kod pogo oganda jo Kenya. Weche gene osir kod Bishop Jane Kamau beno yango ni kanisa ne koro tigodo mar dwaro kelo ber kendo duoko paro makare to kod malewe kindo oganda. Ni wazi ya kwamba hatumo, na hata wao waziri, raisi wanajua wazi sisi hatuna uhusiano wowote na uchochezi ama kuunga mambo ambayo kwamba ya maandamano ya vurugu. Serikali inaelewa, na ndio ukaona katika nyumba zetu za ibada hakuna wanasiasa wanaokuja kuzungumza siasa za nchi za aina yoyote, aidha za wao wenyewe binafsi. Ukiangalia kanisa lilipoteza mwelekeo, likawa limeondoka likaingia pia kwa siasa. Badala wasimame kwa maombi, wakipewa bahasha nono wananyamaza na wanaondoka.